Uasin Gishu wantiere gi jafombo marwa Chris Owino mabende nitiere e gwenge mag Langas. Chris Owino misawa, aneno ka mudho nitiere toki kanyo taya, bende aneno ka liel kanyo. Nang'o matimore gi sani? Kwano Sharon, mudho osedonjo kendo omako piny, kendo seche gi madhi nyime kindeni en ni kweno mar ombulu ema dhi nyime kindeni, ka ombulu ma ikwano kindeni gin ombulu mag jolar kom tend kar chung' od bura kata jolar od bura mar kar chung' od bura ma Kapseret. Kama wantiere ni en Kapseret, kar chung' od bura ma Kapseret man kod kwan jogo ombulu maromo gana 74,809. Mago jogo ombulu mane ondiko duol matayo yiero e pacho kae IBC e kar chung' od bura ma Kapseret gana 74,809. Kendo wan e ward miluongo ni Langas. Langas en achiel kuom wards man kod kwan mathoth mag jogo ombulu e kar chung' od bura ma Kapseret. Thuolo machuok mokalo, jata chenro mag kar luto ombulu ma Langas polling station e stream ma wantiere ni Abednego Bet ne ogolo duoko mar jalar tend piny, ma kalure kod duoko mane ogolo ene jalar kom tend piny kod otiko mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne oyudo ombulu maromo 233. Jalar kom tend piny kod otiko mar duond bura mar UDA William Ruto to ne oyudo ombulu maromo 78, ka jalar kom tend piny kod otiko mar duond bura mar Roots Party ngire George Lushire Wajakoya to ne oyudo ombulu 2, ka jalar kom tend piny kod otiko mar duond bura mar Agano Party David Waure Mwaiga to ne owuok gi lwete nono. Ka ombulu ma ogo odiochieng' ma kawuono e stream ma wantiere ni e polling station ma Langas ne gin ombulu maromo 313 kuom jogo ombulu maromo 669 monego bed ni luto ombulu e polling station ma wantiere ni, manyiso ni nus mar jogo ombulu polling station ma wantiere ne okowuok oko mar goyo ombulu. Magi na gik ma waneno odiochieng' kwan mag jopiny mane owuok oko mar goyo ombulu e kuonde luto ombulu mathoth e kaonti ma Uasin Gishu ne en piny moloyo, ne ni kind 50% kod 60%. Koro mane momiyo kata ineno kar kwano ombulu ma kata kar luto ombulu ma Langas polling station, Langas Primary School stream 1, mana jogo ombulu maromo 313 kende ema owuok luto ombulu, ka nus magi to ne okowuok luto ombulu. Magi duoko ma ogole kinde machien kod jata chenro mag yiero e kar luto ombulu ma Langas Primary School stream 1 Abednego Bet mane ogolo duoko makamago. Ka kinde ni chenro madhi nyime en kweno mar ombulu mag kom mar jalar kom od bura ma Kapseret ma wantiere ni, ka chenro makamano dhi nyime e kinde ni, kendo otelne kod jata chenro mag ombulu e kar luto ombulu ni ma Langas Primary School stream 1 Abednego Bet, ka achiel kod kerende mag duol mar IBC makonye kwano ombulu. Kendo wageno ni thuolo moro amora kochakre sechegi ubiro yudo ka chenro mar ng'ano ma obedo jaloch e stream ma wantiere ni e lemo mar kom od bura ma Kapseret oserumo. Mago e chenro madhi nyime, to kar luto ombulu ma Langas polling station the Langas Primary School ni kod streams 16, en kod streams 16. Kamae en mana stream achiel kuom 16 duto manie Langas Primary School e Langas Ward e kar chung' od bura ma Kapseret e kaunti ma Uasin Gishu. Pod wadhi nyime kod menyo kendo kolo duoko ma igolo kod duol matayo yiero e pacho kae IBC e kaunti ma Uasin Gishu. Kendo ka owuok kae wabro chomo e kar luto ombulu machielo e kar chung' od bura machielo mar miyo jopiny duoko go kaka gibiro, nikech ne wasesingo wawuok oko, nikech ma en Ramogi TV, wamor to wanyilni to wan mwatelo. Ka owuok to wawuok kode, ka otuch to watuch kode. Mae momiyo wago touch e kaunti ma Uasin Gishu. Sharon.
Erokamano ahinya Chris Owino, wawinji e yo makare kendo erokamano ahinya kuom keto ler ni nyakwara Mugajwang'. Ang'e ni biro bedo kiwuotho e steshende mopogore opogore mag luto ombulu. Nyakwara Mugajwang' mano Chris Owino owuok e kaonti ma Uasin Gishu, kama bende ogoyo tach gi kwedo embelen kanyo mar winjo kaka kweno donjo, agents bende ne kanyo mag duond buche mopogore opogore, mano eka entiere Langa